Unere ofise usuwe ODM. Ochuno ni nyaka watim kaka utimo. Wan watime gi ODM style. Ang'eyo weche motenore kod yiero mag gwenge to kwa nyal tieko gi sani. To dede mano kelo wach ma kama kowacho ni ka jalup jatend piny Kenya kwayo ng'uono ne manene jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta. Koro kendo dede jok mage ma bende ni dwaro no kwa ng'uono. Ing'e mano bende ok iwacho. Ok mana kaka winjo Ondiek wacho jalup jatend piny Kenya kocha rigiji bende no believe mana ni ebe gik manowacho ne gin ma gik maricho manuru timo. No ko believe no yenyo to sani koro roho manyien donjo ne koro okonia ayie kata go chonga nyiso ni wabe jok mo believe ni gibe giwacho mana gik maricho mane jakom Raila Amolo Odinga timo bendo nengo ojirudi opara ne ka group ka group dwaro mana riwruok mondo giwuo gi dwol achiel to wan to wadwa wuo gi dwol achiel karang'o mae momiyo jo ODM osekwe mos mowacho ni wamiuru jogi their space emomiyo ka ji ni eliel tinyalo wach ni jo UDA wachuru maru bedi jo ODM bo wach margi gibedi to Ondiek gini temo misinterpret gino ni en nyaw kuom ODM en demokrasia to en iwinjo ka gi misinterpret gino ni nyaw ni nyiso ni koro gisekawo mabech tiende ni kowene gi thuolo ni wabeduru gi demokrasia wach mari wa wach maro to en okawo ni mano nyaw kuom jo ODM omabi koro margi koro dwaro ni mondo riembgi sate eka mondo ging'e ni omabi pod ok margi ana temo mana appreciate keda nyiso Odede ni wan ingeni samo chako lando wach UDA thurwa no wach weche tete kuomwa the thing en ni no wach kaka watero iwa watimore nade to jibende sani koro rikuro te ineno ka jirika ilawo jolboko lawo president nyaka Amerika jomoko lawo president nyaka sani